Erokamano Joyce. Mokongene onengo wang'ane value mar Kenya globally. Nikech kibiro East Africa ka, Kenya ne do East Africa. To Kenya nen colony mar Britain, America, ni UK. UK ga America gitiyo kamoro achiel. But gima onengo wawinjre ni to NATO allies gi bokonyo Kenya. Ere kako konyo Kenya? Nikech to me kako kindo juka apari ma competition mar superpower countries. NATO nolosi mondo ogo Russia. Mane gima gidwaro sana. To Russia bolosi gimilo ni BRICS mondo counter attack US, right? Kwa donjo koro wang'eyo ni relationship mar Kenya gi Russia to chalo nade. King'iyo Russia en achiel one of the biggest joma konyo Kenya gi weche mag mbolea. King'iyo relationship between Iran and Kenya. Iran is the biggest buyer mar Kenya tea, right? Tiende ni Kenya poko gige level moro minyalo ketwa superpower competitions go. Ok wadwargi nikech onge yo monyalo konyo Kenya. Kidhi US economy as we speak, gikaw 30% mar budget mar gikele military mondo gitigo ng'ane military capacity maro. Ok nyal counter attack kata one problem kata mag Al-Shabaab. Maradek Sharon. Ongeyo ma Kenya Joyce. Ongeyo ma Kenya nyalo losogo support go RSF ma South Sudan ka regime ma America kia. Pogruok nyalo bedo mana ni maybe the Trump regime kod Biden regime ok no collaborate gi Kenya e weche ma Sudan. Maybe Democrats ne support jogi. To Republican ok support jogi. Talking here history of Republican as a political party, gin only controlling behavior. Gin want to control every country. You must feel. Relationship makoro ina nidwa golgo Kenya NATO ally ni kech Kenya no visit China. China en achiel kuom pinje makonyo third world countries as Kenya. King'iyo kata infrastructure, in nyaka nyuoli kubede kani. Joyce onge kumi nyalo wacho ni ndara ma kamano gernwa gi kata ga America. But inyalo kwano nderi makala boro mogernwa gi China. China meno ni America nigi gowi maduong' mayo kata Kenya mar gop China mayo kata Kenya. Ma problem mantie Kenya gi America ni Republican as a political party and you know controlling behavior. King'iyo senator mane wuoyo mane dwa tero gin Senate kacha. Iluongo ni Jim Risch. Jim Risch en Republican senator. King'iyo history mare. Gin get very close to Trump. Ever since, Nijoma are businessmen. They want to control chigini piny mangima. Yes. Atomana kaki wacho nitire wach